Pati ka ng'adhi timore, waneno ka jo siasa ochung' motegno. Kone gi koni oramo ni wan nyaka wadhi adhia mbele gi ng'anyo. Serikal boramo ne sufuria kwa kichwa pikelo chiemo kendo gidwa kedo. Gigolo nyaka polise kendo kone oganda. Ang'o madhi timore nikech wanyana no ka onge ng'amo yie mbalo wang'e. Okada wacho matang' na wache. Wan kaka joala odan waluongore tich adek mabiro nikech aneno ka jakom osekelo yweyo matin chieng'no ji no dhi tich. Wadwa ni wabigolo statement mwadwa wuoyo gi piny, wadwa wuoyo gi sirikal kendo wadwa wuoyo gi opposition leaders, to wadwa wuoyo gi religious leaders gi pinje maoko bete mondo kony obedie jombetre kata kisuguma luongo ni kisungu luongo ni arbitrators. An gi chuny mang'eyo go President William Ruto ang'eyo no dwa leave legacy. The better miluongo ni bottom economic transformation agenda nyaka time mana e piny mwalo ka. To piny mwalo ka koko nitie to nyiso ni malo ka dhi bedo dhi feel the heat. Ang'ino kdo gombo ni mano dhi mbele. Koro nitie geno mar twak. Nitie geno nyaka twak bedie mondo mi pinywa wa mi first priority men pinywa mwaluongo ni Kenya. Nyore kanyo wae yiero nyung'eyo kuma uchumi nyo we godo, kuma nyo yienge godo asemi framework kaka pinywa dhi sane, kaka uchumi performance marwa mar economy. Ineno ka banks nyo seketo interest odhi malo, Silok interest odhi malo, jibro timore nade. School nyithindo nyaka dhi, hospital ji nyaka thiedhi, yien go idwa ter gi nang'o? Idwang ter yien oma be nang'o? Diter gi punda, diter gi ndege mane mabro tero gi to ng'anyo nitie mbele. To kata kidwa dhi ginene, kidwa dhi Mandera, ang' ne tim magi nang'o pi, dang' yua nang'o mondo mi dongruok manyoro sirikal wacho through better economic philosophy mar Kenya Kwanza. Nyaka waket Kenya Kwanza. Kenya manyaka bed kwanza. Kenya manyaka bed kwanza, manyaka waket our political differences aside, mondo mi wager pinywa from the rural to the top. Mondo mi ji duto at the end of 3 years, my prayer kata my appeal, ni at the end of the 3 years, oningo bedni household ka household, obede gi miluongo ne purchasing power. Lydia, ka wuogo kinyi ka dhi tich, banyisi gima chando chunyaga. Kwatiko. Iyudo ka bano wuotho. 2 years ago or 3 years ago, kogik sa achiel ok inyalo yudo buses manono. Public buses sani ringo ga nono Nairobi ka. Mano nyisi ni piny ok dhi maber. To Nairobi ng'e nigi more than 2 million. To en the bedrock of the economy. Ka koko nyalo dhi every day, nyisa ni kata Jomo Kenyatta airport. Jibro dhi nang'o? Containers, clear containers 4,000 per day. To only 1,300 MGSR standard gauge railway nyalo kelo Nairobi. Modongo nyaka dhi by road. Kwa mgomo nitie, gidwa chopo Busia nang'o kata Kisumu. Erokamano. Ang'eni ang'ado twak nikech